Kawadhi nyime en ni apisas mag Obila sub-county no ma Uriri gi thuolo masani dhi nyime kod timo nonro wi tho mar japuonj moro mar skund primar mar Chief Kawas maringre mare no yudi geng aora ma Oyani. Odhiambo manyoro ringre no manosiang kaka mar japuonj Douglas Okita ma jegni 36 nyokwany kod jogweng' ma bende nye gikone ochwalo report makamano ne Obila. Kaluwore kod kamanda mar Obila ma Uriri sub-county Bashir Ali en ni japuonj no mogik nyocha ne one kowuok e chiro ma Kambogo ka odhi pacho odhiambo ma tarik 14 dweni ma bang'e to ringre mare no kwany e aora no. Ringre no osechwal nyaka e osiptal ma Migori county referral e kinde ni ma Obila dhi nyime kod timo nonro kirito mondo mi obi otimne bero. Body was seen within the river banks of River Oyani. Police officers proceeded to the scene and retrieved the body of the deceased, and the same taken to Migori mortuary awaiting postmortem. On inquiries from bystanders who are at the scene, it is said that the teacher left Kambogo Market heading to his residential house. I don't know at which point the teacher drowned in the said river. Otherwise, the postmortem will unravel the possible cause of the death. Kubachielo ni kweth